jorit mage mane omagi kendo nochwal e doho. Pichni gi ang'o yudo mar neno karka. En siasa kose nong'wayo bed ni timore karka. Ka sirkal nigi teko mar ng'uyo maling' mantiere karka. En ang'o miyo ng'at achiel iwacho ni manyo scapegoat jok mane bed ni siro ng'anyo mopogore karkae. Pachi mapiyo Brian. Mokwongo an aparo ni magi siasa nikech ineno ka mokwongo William Ruto nochako ni kaka Jimmy ne wacho ochako ni Mara Ford Foundation Mara donje kia ni nitie NGOs ma Kenya bano mention kanyo ni temo destabilize government ne. Koro gima Ruto temo timo en mana scapegoat instead of deal gi issues ma affect serikal ne, corruption, yudo onge tich, magi gik ma ji wacho, go deal with these issues. Lakini Ruto timo is looking for scapegoats, moving from one person to another. Kata next time nyinyo ni olang me fund jogi. Koro instead of Ruto, what Ruto should do onego beno deal gi issues ma affect serikande ok manyo joma onya blame gi shida men en kende mokelo. But kata king'iyo kadonje wach Jimmy Wanjigi ni matin, kata king'iyo ka police no dhi ire. In fact, I think over 100 policemen di manyo ng'at achiel. Kwani en ng'a? Ang'o ma en godo maduong' ma nyaka yor police keni loche mang'eny di manye. Nikech aparo ka wakili ne Willis Otieno ni wacho ni jogi no dhi kanyo plant evidence. Kata gik mane giwacho keni tear gas canisters mano yud kono mago no bedo planted to gin gi evidence CCTV. To badai ni ne gitimo search gotieno to gichak gimondo kono gokinyi gichak gitimo search more which is illegal. Nikech search kitimo at least it should be the presence of a lawyer. To nego beno dhi room ka room kutimo gimoro iluongo ni inventory. Room ne gikawo makama, room ne gikawo gima chalo kama. Lakini ka gidhi bangi kendo gitimo search maonge kata wakili kanyo, familia wacho ni nogogi to hinygi kendo. Mano koro ineno mana magi gik ma sirikal timo sani magi gin mana tugo. They're not trying to solve the issues. Koro Jimmy Wanjigi is just a political scapegoat. That is my opinion on that issue. Erokamano Michael Ogolla.